Ndene jatend piny Kenya William Ruto se Uganda Jokenya kuom tamruok chik mar paro mar chik mar omenda kowacho ni mae en okang' maduoko piny Kenya chien gigni ariyo e yore mag dongruok. Jatend piny owacho magi kinde twak gi ute fwambo mapacho ka ewi chal mar piny Kenya. Twak mabiro bang' jatend piny wito oko paro mar chik mar omenda mar higa mar 2024 ka bende opoyo jod bura manosiro paro mar chikno. Lydia Okeyo nigi ler. E twak mare gi ute fwambo mapacho ka odhiambo manyoro, jatend piny Kenya William Ruto wacho ni Uganda Jokenya biro ywaga ng'e kuom tamruok gi paro mar chik mar omenda mawacho ni ema ne dhi golo piny Kenya e nyororo mag gope. I have been working very hard to pull Kenya out of a debt trap. Mr. President. Let me just allow me, because we need to contextualize this finance bill. It is easy, Joe. It is easy for us as a country to say, let us reject the finance bill. That's fine. And I have graciously said, we will drop the finance bill. But it has huge consequences. Ruto po jod bura manosiro paro mar chik mar omenda no kwacho ni e kinde mabiro Uganda Jokenya biro yie ni jod bura go ema ni kod paro makare mar kelo dongruok ne Uganda Jokenya. Kenya will know that the MPs who voted yes are the true heroes of Kenya. Olero ni okang' mar wito kucha paro mar chikno biro chuno piny owacho mondo ol siling maromo $1 trillion mar tao chenro mag piny Kenya makoro olo ni chenro mar ndike tich jopuonj JSS maromo 46,000 ok bitimore, chiwo omenda maromo siling $2 billion ne jopith kod jopur mapacho ka bende ok bitimore. We will not confirm the JSS teachers, 46,000 of them. It means we cannot support our farmers with 2 billion shillings for us to make sure that farmers get a fair return of 50 shillings per kilogram, per kilo of their milk. It means we cannot sort out the coffee debts. It means we cannot support the cherry fund. It means we cannot sort out the debts of farmers in Mumias. Owacho ni okang' makamano bende biro keto piny Kenya e golo chiemo machalo rabuon kod kitungu e pinje maoko kaluwore ni piny Kenya ok bibedo gi omenda moromo tao chenro mag pur. We will continue to import potatoes from Europe when we have potatoes in his village. You just told me in Kimana. We have potatoes in Nyandarua. We have onions all over the place. Ruto lero ni chenro mare kano ka otelo mapachuka na en maneno ni kuom thuolo maromo higni 3 nyaka 4 mabiro piny Kenya biro bedo ni onge gi osigo mapek mar gope kowacho ni kata kamano omor ni Uganda Jokenya yie donje midhiero mar gope kendo makoro biro yawo wang'gi mar ng'eyo ni en kod agenda mowinjore ne Uganda Jokenya. My plan was to make sure that in the next 3 years, maximum 4 years, we have a balanced budget, where Kenya is not the country where we are today. We are in a very difficult financial position. This is something that the people of Kenya must understand, and that is why I am happy that we have a crisis. Bende owacho ni kuom omenda manochoki hiko omenda mokalo maromo $2.3 trillion, omenda maromo $1.1 trillion ne ochulo gope mag piny Kenya ka $1 trillion ne odhi e chudo mag osara. Wacho ni rem kadho paro mar chikno dhi chuno mondo mi olo omenda ne counties olo omenda mag tao somo e kind mamoko. We raised this year 2.3 trillion from our taxes. Of that 2.3 trillion, 1.1 trillion went to debt financing. 1 trillion went to salaries. What did we do? We had to go and borrow to pay the counties. We had to go and borrow to fund our education. Penjo mathoth no wuok kotenre gi mibadhi kotiyo marach gi omenda e piny owacho ka jatend piny osingo neno ni piny owacho mare biro tiyo makare gi omenda Jokenya. Lydia Okeyo, Ramogi TV.